E kaunti ma Homa Bay en ni jotelo ma josiasa, jotelo e sectors mopogore opogore kaachiel kod jotend kanise e kaunti ma Homa Bay ikwayo mondo oriwre lwedo e kedo gi wach iye mohiu e kaunti noero. Tok kwan golo ayanga ni kaunti ma Homa Bay e kaunti mar ariyo e pacho kaendi kama nitiere kwan mamalo mar nyithindo manitiere e kind higni 10 kod 15 manigi iye mohiu. Mikai Tabitha Achieng' Nyandiek ma olap dhoge ndong' ne kom noero mar Women Rep e kaunti ma Homa Bay e yiero ma higa mar 2022 e twak mare makende kod Lolwe TV wacho ni kik we ting' mar nyithindo ne jonyuol kendo oganda duto onego makre lwedo e kedo gi wach makamano. Bende owacho ni koyiere kaka Women Rep ma Homa Bay e yiero ma 2022 to obiro neno ni ojiwo somo mar nyithindo mosenyuol kendo obiro gero rescue centers kama nyithindo michocho ratiro margi e udi nyalo dake kendo nyalo loso ngimagi mambele. Kamaendi e kaka oloso. Wakonyo e yore mag kedo gi iye momondo kendo konyo nyithindo mariek but mochan mondo oyud kaka gisomo e secondary schools. Kawuono adwa wuoyo e yore mag iye momondo gi. Jo NASCOP nogolo data mawacho ni Homa Bay e yore mag nyithindo mamako ich machon gi eki, Homa Bay lead en e second largest when it comes to teenage pregnancy bang' Nairobi County. Koro wachni nobwogowa ahinya wan kaka jo Homa Bay nikech wasetemo ka wawuoyo gi nyithindo gi kendo wakedo waromo kodgi wamiyo gi advice to gini pod dhi mana mbele. Koro kaka jopiny waneno ni mondo wariwre uru, janyuol obed chief, assistant chief, japuonj mapuonjo nyathi, jokanisa, wariwre uru kanyakla mondo waked gi wachni kabisa nikech gini endi duokowa chien kaka jo Homa Bay. En gima lit ka koro nyithindwa, wan joluo wang'ere kaka joma riek, to sani iyudo kata kaka pastoralist communities mapod tero nyithindo mathindo kata mondo otim otergi nyangu, nyithindo gi bedo married off, to pod waloyo gi e miyo nyithindowa matindo ich. Nyathi ma ja higa 10 komako ich, nyathini dhi nyuolo nyathi. Koro an gima akwayo en ni mondo wawuog oko as a community, wakaw responsibility as a community, kik wawe ni wach mag nyithindo gi waweyo ne jonyuol. Wawuog oko waduto, kiyudo nyathi ng'ato katimo makosa, make, kwere, siem wang'e, odog dalagi. Kamano e kaka wanyalo konyogi.